Eno ni riyo maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng' wago mbaka, wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Kawuono adwa ni mondo mi atudra kod daktari wa, entiere e chuny boma ma Kisumo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en nyakanye, olony e weche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano, an iluonga ni Winnie Alando. An nyang'iya, an nyalego ng'iya to alony e weche mek nutrition, chiemo makare ne oganda te. Machiegni Dr. Winnie kendo amor mar bedo kodi kawuono e chenro mar penj laktar. Ok inyiswa ni kawuono idwa ni watwag e weche mage kata topic midwa ni wawuoye. Kawuono awadwa ni watwag e gimoro miluongo ni nurturing care. Nurturing care en rito nyithindo e yo makare mondo gibed gi mise motegno, mondo nyithindo oyud kaka nya survive, thriving, gi gichop e full potential gi. Mano mino ni ka wabedo gi nyithindo to watimo gik ma watimoga ma kawaida, wadwaro ni nyithindo ochop higni 5 kapok giwito ngimagi, mano gi survive. To ok warang mana mano kende, wadwa ni warang ni kata ka otergi e skul kata ka gichako somo, gibed nyithindo manyalo chopo kuma bor. Kata ka giyudo tich, ka gibedo joma dongo, gibed joma nyalo timo tich e yo makare, kata ka gitimo ohala, kata ka gitimo gik ma gimako gi lwetgi, gibed joma nyalo timo gik moko ma yud ngima maber e ndalo mabiro. Erokamano ahinya Dr. Winnie, amor mokalo mar bedo kodi e penj laktar odiechieng' ma kawuono. Iwacho kacha ni onego bed ni irito nyithindo e yo makare mondo mi giti kata gibed kod mise madwarore. Ere gimomiyo mise ni en gima wanyalo keto ni ni gima ino kata ma important kuom ji duto te nikech ng'ama ng'ongo chako mana gi bet nyathi. Foundation, mise. Nikech onego bed ni nyithiwa bedo gi mise makare nikech gik moko te ma watimo e ngimawa kata e ngima nyithindo luwore gi gima iluongo ni brain development, obuongo kaka dongo. Nikech obuongo e gima muhimu e ngima dhano ma control kaka dhano en. Koro nyathi onego bed ni ka miyo omako ogamo remo, nyaka ka nyathi ochopo higni 3, onego bed ni nyathino obuongo ne osedongo e atamalo 80. Kasto atamalo 20 en from higni 4 nyaka higni 8. Koro koro atamalo 80 ni miyo nyathi kobwongo ne by 3 years osedongo, obwongo ne osedongo atamalo 80, konyo nyathi mondo onego bed ni timo gik moko monego bed ni nyithindo, nyathi ma nigi ngima makare onego bed ni timo. Mano nyathi manyalo wuoyo gi ji, mano nyathi mok oluoro ji, ok oluoro joma onya tugogo. Mano nyathi ma kata kimiye problem, shida moro matin, onya neno kaka otatua. Mano nyathi ma wiye sharp, manya timo gimoro amora e yo makare. Mano nyathi manya puonjre piyo piyo. Kimiye gimoro kata kichako ng'ise rangi mopogore opogore, chako ng'ise nyinge gik moko manitie ot, onyalo mako piyo e yo makare. Koro konyo nyithindo mondo obed nyathi ma kata kotere e skul onyalo somo maber, ok onyal bedo gi chandruok e yo ma somo. Mama nyisowa ni nitiere gik ma kaka jonyuol onego bed ni ing'iyo ni nyathi kosechopo dweche 8, nyathi kosechopo higa 1, nyathi kosechopo higni 2, higni 3, nitiere gik monego bed ni otimo. Samoro kapok wadonjo matut e weche mag pidho nyithindo gi e yo makare mondo mi gibed gi mise kata foundation makare. Wadwa ng'iyo ni kuom higa 1 en ang'o gang'o monego bed ni nyathi morit e yo makare kata mantiere kod mise makare onego bed ni timo. Kato wadhi higni 2, wachikre higni 4 kod higni 5. Koro mokwongo nitie gik moko 3 mamiyo obwongo nyathi dongo e yo makare. Tugo, wuoyo gi nyathi, gi miyo nyathi chiemo makare. Koro ka nyathini ochopo higa 1, ma nyathi monego bed ni osechako wuoyo matin matin. To nyathi ok bi chako wuoyo ka joma odak kode gi joma rite ok wuo kode. Kata ka otimo gik motimoga, kata otimo da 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 da, mago gik monego bed ni kotimo kamano, ibe kaka ng'ama rito nyathi onego bed ni nuoyo. Mano miyo nyathi bedo gi hamu mar ng'e wuoyo. Onego bed ni higa 1, nyathini en nyathi mosechako osechako mako gik moko kowuotho. Iluongo ni developmental milestones. To gigi nitie e kitabu mar clinic ma mama, ma iwacho ni ka nyathi osechopo higa 1 onego bed ni osetimo ma gi ma gi ma. Koro onego bed ni mine kata joma rito nyithindo orang gigi. Nyathini onego bed ni omako gik moko, onego bed ni nyathini bet e yo maber, onego bed ni nyathini osechako ng'eyo wuoyo, Onego bed ni nyathini kata king'ise idwa siemone gimoro ing'ise ni ma iluongo kama, onyalo temo wacho gigi gi dhoge. Picha moro ka Dr. Alando ok ang'eyo kinyalo nene maber. Waneno kacha preconception, prenatal, birth, infancy, odhi adhiya nyaka kar adolescence. Mori wuotho kodwa mana matin ka kata obo ng'iyo gigo manyalo miyo circle ni bedo makare kamoting'o family, community, anyuola, service, policies kod weche makamago. Mulnwa ka matin, daktari. Koro ka miyo miyo ogamo remo miyo pek, nitie gik monego bed notimo. Mokwongo onego bed ni ochako clinic chon mondo nitie omiye gik monego bed ni miye clinic. Yedhe ma mede remo, yedhe makonyo obwongo nyathi odong e yo makare, yedhe mamiye mondo kik oyud malaria. Kasto onego bed ni mama ni be tugo gi nyathi nikech ka ich en dweche 4, 4 months, eh? Nyathini e iyi onyalo neno to onyalo winjo. Emomiyo iwacho ni mama mapek onego bed ni tugo gi nyathi. Nyathi kogwecho e iyi onego bed ni mulo, mulo tiende ni o communicate kodi, to kimulo iyi kogwecho to i respond, eh? Tiende ni i communicate gi nyathi. Kasto onego bed ni mama ni be wer ne nyathi, onego bed ni nyaka kata keto ne thumbe ma gi volume mapiny mondo owinj. Onego bed ni mama ni be somo ne nyathi buk ka opek. Nikech nyathino onego bed nyathi winjo, science wacho ni nyathi winjo ka iyi en 4 months and above to onyalo neno. Kasto joma chuo be onego bed ni mulo i mama to wuoyo gi nyathi mondo ka nyathi osenyuol ong'eyo sauti mar babagi to ong'eyo sauti mar mamagi. Kasto ka nyathini onyuol onego bed ni nikech ka nyathi onyuol nyathini neno. Iwacho ga jomoko wacho ga ni nyathi konyuol to nyathi ok nen. Nyathi neno lakini nitie distance monya nene gimoro, ok onya neno mabor. Koro konyuol nyathini kata kikete piny konindo onego bed ni iloso inya kata loso kawo usi moko man gi colours ma different tiloso tiketone e mbelene kama mondo ine ka wengene timre nade, ka wengene sudo. Mano be onego bed ni itimo mondo ing'e ka wenge nyathini tiyo e yo makare. Kasto onego bed ni iwuoyo gi nyathi kisenyuole irange ko okawo lwete to okete e iluongo nang'o e lembi kama ibe iketo mo i respond. Mano iwacho ni communication. Kata kok onyal wuoyo to onego bed ni in iwuoyo kode nikech owinjo, lakini nitie kaka be obo respond kodi. Kasto kamano kamano ka nyathi ochopo dweche 4, 5, 6 kanyo, magi nyithindo ma gidwa chako experiment nikech koro gibet to gimol, nitie gik ma gichako experiment. Ibo yudo ka okawo gik moko to owito piny. Kowito gik moko piny, ok onego bed ni miye gik manyalo kethre. Obo chako go gik moko, odwaro ni ogo mesa, otim ang'o, onego bed ni weye, nikech mano iluongo ni, mano kaka nyithindo tugo ma dweche 6, 5 kanyo. Koro onego bed ni weye, otugo atuga kamano. Koro wanyiso ga joma rito nyithindo gi joma mine ni nyiewo sende mek mabati gi mondo ogo, nikech nyathino odwa neno ni kalwaro san ni piny, kata kalwaro kikombe piny, ogolo sauti mane. To kogolo sauti no, from mesa nyaka piny kuma lware no, distance no en marom nade. Koro ing'e ni mano gipuonjre, gipuonjre to environment no. Kasto iwacho ni kata ka joma mine kata joma rito nyithindo nitie ot, kata kiluoko sende to nyathi obiro buti, onego bed ni ikawo chance no, ikawo time no mondo itug kode. Onya mulo sabun, onya mulo pi mana matin, ok ni koro mulo moro ma miyo bedo matuo cha. Inya tugo gi iluongo nang'o, ineno ka iluoko lewni to nitie buoyo. Buoyo, eh? Inya tugo gi buoyo, inya tugo gi buoyo. Kata seche moko nitie nyithindo moko ma ka minegi owuok odhi tich to giywak ahinya nikech gikia ka min gi owuok to min gi nya duogo. Koro inya chako tugo tugo moro miluongo ni peekaboo. Ikawo kata leso tiumrigo, kasto seche moko iketo leso piny, iumri iketo leso piny. Mano tero message obwongo nyathi ni kata ka mama wa olal sani lakini obo duogo, ok obi dhi to odhi kabisa. Koro mago e tugo monego bed ni wabet go gi nyithindo kasto wuoyo kodgi ahinya. Tinyisowa ni kapok nyathi ochopo higa achiel, ok onego bed ni wakete e gik mineno kaka TV gi kata simu, nikech mago miyo nyithindo ok nyal wuoyo e yo makare. Nikech kiweye gi TV ok obi elewa seche moko gik ma TV wacho. Koro onego bed ni jonyuol gi joma bet gi nyithindo gi joma nitie e family kuma nyathi matis nitie wuoyo gi nyathi, go mbaka gi nyathi. Kata kapod ok onyal wuoyo e yo makare, to wuoyo awuoya kode, mano konyo mondo olosne yor speech mare. Oh. Kasto nyathi kochopo higni 2, onego bed ni koro ichako puonje gik manitie e ot. Inyise ni ma iluongo ni mesa, ma iluongo ni kom, ma iluongo ni sufuria, mondo koro ong'e gik manitie e alworane. Kasto be onego bed ni ipuonje gik moko kaka colours. Ong'e ni mae en ang'o, mae colour mane. Kasto be onego bed ni ipuonje nyinge, ong'e luongo nyinge. Ok ni kolal to oluongre ni an iluonga ni baba, iluonga ni mama, iluonga ni junior. Onego bed ni be ong'eyo nyaka nying min gi, ong'eyo nying wuon gi. Ma ka nyathi dhi e PP2, PP1, mano nursery, onego bed ni nyathini ong'eyo gik mathoth. Nikech jonyuol nyathi gi joma odak gi nyithindo ema onego bed jopuonje mokwongo ne nyathi. Nyathi ok onego chak skul ma en nursery ka kia gimoro amora. Onego bed ni wapuonje. Kasto onego bed ni be waweyo nyithindo dhi tugo oko gi jowetegi. Mano konye gima iluongo ni social skills, mondo ong'e bet gi ji e alworane. Nikech kok watimo kamano, ka nyathini obedo ng'ama duong', bo obo bedo gi pek mar loso osiep kata pek mar wuoyo gi ji. Kasto nyathi machal kama, onego bed ni kata ka nyithindo ogore oko, gimoro otimre, onego bed ni iore mondo gidhi, iduoke, ok ni ka gimoro otimre oko kata ka nyathi moro goye, to kobiro e ot, ti ipande. Kik ipande, wawe odog mondo ong'e gima iluongo ni problem solving. Ka ji ochwanyre, ginyalo loso wach nade. Koro mago environment monego bed ni wakonyo nyithindo mondo opuonjre gik mang'eny. Lakini kata ka watimo kamano, onego bed ni wa environment no bedo alwora ma safe. Mondo gimoro amora kik hiny nyathi. Kata ka waloso negi gik tugo e ot, onego bed ni gik tugo go gin gik ma ok nyal hinyo nyathi. Ka wamiyo oweyo nyathi dhi tugo oko, onego bed ni alwora no onge joma nya hinyo nyithindo mondo oumgi, mondo gimoro amora kik timre negi. Ileronwa maber mokalo kendo aduoko erokamano mang'eny. Nyakwara Ramogi Ajwang' iwinjo weche kata puonj mag Dr. Alando, wang'iyo kaka wanyalo rito kata kaka onego bed ni ipidho nyithindo e yo makare. Nyathi kapok ochopo higa achiel, we keto nyathi TV gi simu. Ibro rocho kaka nyathini dongo e yore mopogore opogore. Kaka otugo, kik ibed ng'at ma lwete yot masik pado nyathi, magi matin tisepado nyathi, we mondo mi opuonjre, mondo mi o explore, mondo mi ong'e kaka onyalo dongore. Yienwa wakaw yueyo bang' thuolo machuok mokalo waduogo mondo mi wadhi nyime, omiyo kik idhi mabor nyakwara Ramogi Ajwang', kik isud kata matin. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial star 811 star 415 hash to get Ungamo la Dhambi. Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling' manyien kendo bed jachir. Be jal maleko mage duto chopo kare, nimar iwinjori gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Ok abi wuok e yo mayot kamano kaka in iparo. Onge gimoro amora mana dhi wuok go e odni. To nikech in emikethona gimoro amora machano, ibiro chulo kuom gimoro amora maber kawuono. An abiro wacho ne ji te gimoro amora mane itimone Dolly Mamsi. An adwaro miyo Devika hera mang'eny ahinya mane pok onenoga e piny ka. Ok ang'eyo ni en obiro kae mondo en okwalwa. Waya karang'o marach? Serena kik kuma Prince nitie, asemanye kumoro amora to ok anene. Bende in iserango e rim malo? Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu wantiere kod Dr. Lando. Wang'iyo kacha kaka onego bed ni warito wapidho nyithindo e yo makare mondo mi kata ka chieng' moro gisedongo to gibed jogo manyalo dak ngima kaka owinjore. Tiende niya, wadwa ni mondo mi gi survive. Ochop higni abich kapok owito ngimane. To kopogore kod surviving no, seche modhi e skul onego bed ni obwongone osedongo kendo osetegno maber ma nitiere achiel ariyo adek monego bed ni omako. To in owuon kaka janyuol, kare tijni ok chak mana seche mosenyuol nyathi. Tijni chako seche ma iikori ne mako ich, seche ma imako ich, iwinjo ni nitiere gigo monego bed ni itimo. Kaeto kosenyuol nyathino ni tip bende nitiere gigo monego bed ni itimo. Machiegni kendo daktari, wadwa ni mondo mi wang'i ane gigo ma samoro nyalo rocho dongo mar nyathi e yo makare. Gigo manyalo hinder kata gigo ma wanyalo ni nyalo threaten dongo mar nyathi e yo makare. Erokamano. Nitie gik mang'eny manyalo rocho dongo mek nyathi e yo makare. Kaka seche moko ka joma rito nyathi seche moko gin gi stress kata maybe tuo mar obuongo. Mano nyalo miyo ok gimi nyathini rit e yo makare to ok gitim gik monego bed ni gitimo kaka joma jorit nyithindo. Mar ariyo en ka jorit nyithindo onge onge iluongo nang'o onge knowledge monego bed kaka onego bed ni girito nyithindo gi mano be nyalo nyalo miyo nyalo nyalo hinder development ma nyathi nikech ka gionge information onge kaka ginyalo ng'eyo gima onego bed ni gitimo e yo makare gi seche mage. Emomiyo wadhi oko ir oganda mondo wapuonjgi gik machal kamagi. Kasto nitie tuoche. Tuoche be nyalo rocho dongo mek nyathi. Seche moko mama a tuo seche ma en gi ich kata nyathini nitie e aluora ma seche moko chido makelo tuoche mopogore opogore. Mano be nyalo miyo nyathi ok dong e yo makare. Kasto wan gi dhier. Ka family no onge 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 nyalo e yo makare kata maybe seche moko dhi e osiptal tero mama e clinic nyiewo chiemo monego bed ni mama chamo kata ma nyathi chamo e yo makare nyalo bedo mapek. Koro magi nikech awacho ni chiemo be miyo obwongo dongo e yo makare. Koro ka nitie dhier to nitie koso e odni bomiyo nyathi ok dong e yo makare bo, bo hinder development ma nyathi nikech gik ma awachogo. Erokamano. O magi gik mang'eny mokalo manyalo miyo nyathi ok dong e yo makare. Jogo marito nyathi kata jogo manyalo dong gi nyathi seche mang'eny ka min gi kata wuon gi samoro dhi manyo. Ok ang'eyo daktari kaka ng'ato nyalo fwenyo ni nyaka bedie ni ng'at makonyona kata marito na nyathini nitiere kod tuoche kata chandruok mag obwongo weche mag mental illness. Ma ng'ato nyalo fwenyo nang'o? Nikech ng'ato ok bi biro abira to nyisi ni antiere kod tuo mar paro kata mental illness. Magi seche moko ka, ka ng'ani ibet go kaka ineno ka o relate gi nyathi kata o relate gi jomoko inyalo nitie gik minyalo rango ka ng'ama ng'ama iluongo ni ng'ama janyuol. For example, ka nyathi otimo makosa, nitie kaka onego bed ni iwuoyo gi nyathi. Tinde wawacho ni ok waluonge ni punishment, waluonge ni positive discipline. Nyathi kokoso, ber king'iso nyathino gimotimo, kata kichwade, ing'ise ni achwadi because itimo ma gi mae. Lakini kineno ng'ama koro odwa go nyathi, odwa go, odwa iluongo nang'o, odwa duonde, odwa keto duonde mamalo ne nyathi, mano seche moko either ng'ani nigi stress ama nitie gima chande. Koro onego bed ni kata ka in gi jarit nyathi mindiko e odi, onego bed ni irango kaka o relate gi nyathi mondo ing'e ka ober ne nyathini ni nikech seche moko ibo dhi manyo tiweye ot koso ok ober ne nyathini ni. And then ber kineno gik ma kamano ber kiwuoyo gi ng'ani but kineno ka seche moko ok inyal onego bed ka nitiere osiptal mondo otimne assessment mondo ing'e gima chande. Kasto nitie jomoko ma be nigi moods. One minute omor, seche moko ok omor. Koro ing'e ni apart from iwacho ga ni joma mine ema niga gi mood swing but nitie mood swings moko ma one minute omor the next time ok omor mano be nyalo bet ni ng'ato nigi gik moko ma machando pache ama en gi iluongo nang'o a type ma mental illness. Koro onego bed ni ng'ama ondiko jarit nyathi be bedo ng'ama ni kanyo ng'ama nyalo observe gima timre kind jarit nyathi gi nyathine ma omiyo ng'ano mondo oritne no. Ok ang'eyo. To kata ma be timre ne mine. Nitie mine moko Ok ang'eyo kaka gima duong' miwacho Dr. Alando ni kaka jonyuol nyaka i assess ng'at ma iwe iweyo godo nyathi, nyaka itimne nonro makende, nyaka isome mipime ni to o relate nang'o gi nyathi, otudore gi nyathi nang'o, omiyo nyathi chiemo, nyathi ok ochiemo e yo makare, otimo nang'o ma biro konyi mondo mi iwach ni ma a en ng'at manyalo rito nyathi mondo mi nyathi odongi. Kik iwe aweya nyathi ni tek ni nyathi odong gi ng'ato, nyaka bede ni en jagono manyalo konye. Kapok adonjo, nitiere kidieny madwa ni wadonje, Dr. Winnie, mar weche mag dhi e clinic, weche mag chanjo, weche mag immunization, weche mag nyithindo mantiere kod disabilities, kata mantiere kod ng'ol kata rochruok mopogore opogore. Adwa ni wamul mano to kawie nus dakika kende mondo mi pimnwa ni kapo nono ni jagono marito nyathi nitiere kod mood swings mopogore opogore, ere kaka manyalo affect nyathi, daktari? Mano nyalo affect nyathi nikech one, nyathi kigone koko, nitie nyithindo moko ma kigone gi koko imiyo imiyo ng'uony. Koro kata ka next time en gi shida moro, ok onyal biro iri mondo owach, nikech koro iwacho ni aluora no en hostile, onge osiep e kindi gi nyathino. Koro kata ka gimoro time kamoro, kata ka en gi shida kamoro, ok onyal bedo thuolo mondo owachni. Kasto mar ariyo, nyathi bo bedo mabor kodi nikech kaka itimri kode. To kobedo mabor kodi, seche moko kata chiemo nyalo bedo matek, nikech kimiye to ok un osiep, onge osiep e kindi gi nyathi, seche moko nyalo tamre chiemo. Ama kichwade ga seche monego bed ni ochiemo, onyalo tamre chiemo. To kok oyudo chiemo makare, mano be shida. Kasto seche moko nyathini nya dongo mobed ng'ama duong' ma gik manotimne kotin affect kaka o relate gi ji. Kata ka seche moko en e tich, en ng'ama duong', to seche moko jatende ochako gone koko, owe aweya tich. Onyalo kata we tich, kata seche moko kodonje iluongo nang'o, osiep gi ng'ato, to gik ma kamago otimre ne, iluongo ni trauma, eh? Miye oparo kaka nodongo, to mano nya affect kaka odongo, kaka en ng'ama duong', kaka o relate gi ji, kata kar tich, kata ka en go osiepene moko. Magi ma daktari temo nyisowa ka e yo machuok ni nyithindo gi thothne ok gitim gik ma wawachonegi ni gitim, kata bed ni gitindo to thothne gibiro timo gik ma watimo, gibiro ng'iyo to gidwa ni gitim mano. Ing'iyo gi mor e wi nyathi, nyathini biro dongo kong'eyo ni morno e kaka onego bed ni ji wuoyo, ma ok apar ka en gima kare mana kaka daktari wachonwa. Daktari, wadwa ni mondo mi wakaw kidieny ka kidieny. Wachak kod ngima makare, good health. Wachak kod clinic, eh? Kato wadhi e weche mag chanjo. Kwawuok kanyo wadhi ane kaka nyithindo mantiere kod ng'ol mopogore opogore bende nyalo dongo e yo makare. Koro wan gi kidienje 5 mek nurturing care. Kasto bang'e tabo wuoyo e wi nyithindo man gi ng'ol. Wan gi gima iluongo ni adequate, iluongo ni good health. Good health tiende ni mama ka yath onego bed ni dhi e clinic. Nitie gik monego bed ni itimo ne clinic, to onego bed ni sani onego bed ni gidhi e clinic diboro. Tiende ni komaka maka ich ni e kapok wige 12 okalo, onego bed ni osechako clinic mondo oyud gik moko te mimiye e clinic. Oyud IFAS ma medo remo del gi folic acid mantie iye kanyo mamiyo obwongo nyathi dongo e yo makare. Oyud yath makinga malaria, oyud net, oyud chanjo mar tetanus. Kasto be onego bed ni ipimo nyathi, ipimo nyathi e iye, ineno kaka nyathi onindo, ipenje kaka ka nyathi tugo ga, mago gik monego bed ni ipenje kodhi e clinic. Kasto mama ni onego bed ni be iike mondo onyuol e osiptal. Kik onyuol e ot, onyuol e osiptal, kata kik onyuol kanyamrerwa. Kasto nyathini kosenyuol, onego bed ni itere e clinic nyaka higni 5. Jowa ok ter nyithigi e clinic nyaka higni 5. Kochopo higa 1, higa 2, to giweyo tero nyithindo e clinic. Nyathini onego bed ni yudo chanjo te, nyathini onego bed ni yudo gimiluongo ni vitamin A supplementation, mano konyo mondo wang' nyathi odong e yo makare, kasto be konyo mondo mi tekre mek dende obed motegno. Nyathi onego bed ni imiyo yadh njofni mondo ocham kochopo higa 1 nyaka higni 5. Nyathino onego bed ni ipimo kilo, ipimo kilo gi borne mondo wang'e ni nyathini dongo nang'o to borne be dongo nang'o, nikech bor nyathi gi higa nyathi onego bed nitie kaka nitie e kitabu mar clinic. Koro bug clinic no onego bed ni mama be kano nyaka nyathini chop higa 18, kasto bo miyo nyathini. Ok onego bed ni wawito gigo. Kasto mano good health. Kasto kodhi adequate nutrition, nyathi mama onego bed ni chiemo maber ka omako ich kata kapok omako ich. Kasto komako ich onego bed ni ochiemo e yo makare mondo onyuol nyathi manigi kilo moromo. Mano 2.5 kgs, mano e normal weight ma nyathi monyuol. Nikech ka en tin kanyo Mano nyathi ma en underweight, to mano ok bi, nyathino ok bi dongo e yo makare, obo bedo gi complications moko. Kasto ka nyathini onyuol, onego bed ni ikete e thuno saa achiel, ka saa achiel pok oka, pok okalo. Kasto nyathino onego bed ni idhodho dweche auchiel mokwongo kapok omiye gimoro amora, kasto koro eka ichako miye chiemo dweche auchiel ka odongo kamano. To onego bed ni from dweche auchiel nitie kaka imiye chiemo. Chiemo michame ot, ok wawach ni onego bed ni inyiewo chiemo moko mimiyo nyathi. Muchame ot ni emiloso, inywaso maber mondo nyathi maonge lake ni ocham e yo makare kodongo. Kamano kamano. Kochopo higa achiel, onego bed ni koro ipuonje chiemo kende, lakini uchiemo kode e mesa achiel kaka familia. Mondo ong'e ni obe en ei family ni, ok en jaoko. Kasto kwadhi e safety and security, nyathi onego bed ni bedo registered. Nyathi nyaka yud birth certificate. Mano ratiro ma nyathi. Kasto nyathi onego bed ni nitie alwora ma ma i protect, obedo protected. Gimoro amora kik timre ne. Ka odhi tugo oko, onego bed ni alwora no en safe ne nyathi. Kasto wan gi gima iluongo ni opportunities for early learning. Onego bed ni wamiyo nyithindo thuolo mondo gipuonjre. To wapuonjogi wabe kaka jorit nyithindo kata jonyuol. Nikech nitie, kopuonjo nyithindo timbe maricho, mago gik ma gibo dongo ka ging'eyo. Kopuonjogi yore mabeyo, be gibo dongo ka ging'eyo. Koro inyisowa ni wan e jopuonj mokwongo, jorit nyithindo kata jonyuol, wan e jopuonj mokwongo mek nyithindogi. Koro onego bed ni wamiyogi chance mondo gipuonjre e alwora ma wadake. Kasto mogik, wan gi gima iluongo ni responsive caregiving. Ng'ato ang'ata marito nyathi kata janyuol, onego bed ni in ng'ama nigi gik moko ariyo. Moro iluongo ni sensitivity. In ng'ama nigi tut, in gi, iluongo nang'o? In gi akili matut. Ni ka gini otimre ne nyathi, onego bed ni i monitor, inya monitor gima iluongo ni cues mek nyathi. Nyathi koywak, ang'o miyo oywak? Onya bedo ni oywak ang'o motime. Nyathi ni kotimre kama, chale ni gimoro rach. Nyathi ko maybe otugo ga pile pile, lakini kawuono ochiew to ok odwa tugo, bo ok odwa wuoyo gi ji, chale ni nitie gima timo nyathini. Kasto kiseng'eyo gima chal kamano, onego bed ni i respond, titemo rango ni ang'o matimo nyathina ni kawuono. Ang'o miyo kawuono oywak ahinya? Ang'o miyo kawuono ok odwa tugo gi jowetene? Ang'o miyo kawuono ok odwa chiemo? Koro onego bed ni jorit nyithindo gin joma nyalo rango kaka nyathi en, to gin joma nigi iluongo nang'o, paro matut kaka obed ni nyathi, kaka onego bed ni nyathi dongo. To ka nitie gima rach gi nyathi to onego bed ni ing'eyo sechego, ok ni irito iweyo aweya ni dongo ok odwa ga chiemo, koro kik wamiye chiemo. Ok irang kata ni ang'o miyo kawuono ok ochiemo. Kasto kwadhiye koro weche mek nyithindo manigi disability. Kapok wadhi e disability, daktari. Magi nyithindo monego Kapok wadhi e disability, daktari, kamoro kanyo ni mulo ni kaber, to onego bed ni nyathi ikete thuno ka saa achiel pok orumo. Nikech ang'o? Pimnwa ka matin nono. Gimomiyo ka saa achiel pok orumo, to tok kapo nono ni saa achiel orumo, ang'o madhi timore ne nyathini ma ang' noroch dongone kata betne maber? Koro ka mama onyuol, awacho ni nyathi onego ket e thuno ka saa achiel pok oromo. Mano mokwongo miyo osiep kind mama gi nyathi bedo motegno, mano mokwongo. Mar ariyo, nyathi konyuol onego bed ni ikete ei mama kama. Kasto iweye omol, omanyo thuno kende. Mano warango gik moko ariyo e osiptal. Reflex miluongo ni rooting reflex. Be nyathini nyalo manyo thuno moyud. Emomiyo konyuolgi ok waywe lwet nyathi, kuondegi ok waywe. Nikech amniotic fluid nigi harufu machal gi ma thuno, chak ma thuno. Koro mano bo kok waywe kuondegi, mano bo miyo nyathi luwo mayud kuma thuno nitie. Kasto koseketo thuno e dhoge, mano tiende nyathini koro nyalo mako thuno. Koseketo thuno e dhoge, wadwa neno ka onyalo dhodho thuno ni. Mano warango gima iluongo ni suckling reflex. Nitie nyithindo ma kok okete thuno, to idhi kode ot, to kikete thuno tiyudo ka nyathini ok nyal mako thuno. Tiende ni seche mane nyathini inyuolo, nitie gima notimre ma koro nerves mek lembe kuondegi ok nyal mako thuno. To mano nyaka bed nyathini onego bed ni itero koro e physiotherapy mondo orwak kuondegi mondo onyal mako thuno. Koro mago mano nyalo miyo nyathi kik dhodh. Kokwa rango gini e osiptal konyuole, nyalo miyo nyathini kik dhodh. Ting'e maber ni nyathi kok oyudo cha thuno ma mama ok bi miye odongo e yo makare. Onyalo bet gi tuoche mang'eny, to tuoche gi kosebet go nyalo miye ok odong e yo makare, to nyalo kelo thirno, to thirno no kobet, mano thirno kobet hinyoga obwongo mar nyathi. Koro emomiyo nyaka nyathini ket e saa achiel kapok mama, ka saa achiel pok orumo konyuol nyathi. Kasto be bomiyo chak mama wuog piyo. Lakini kok waketo nyathi saa achiel, chak nya wuok maybe bang' ndalo 3. To ndalo 3 gi nyathini bobet kama dhang'o. Ibo yudo ka koro imiye pi, kata pi gi glucose, kata pi man gi skari, nikech koro onge gimonya madho, nikech koro chak ok owuok. Mano be miyo tekruok mek del nyathi ok dong e yo makare. Wantiere ga kod chak moro makwongo wuok e thuno, daktari. Chak makwongo ga wuok ma mulna chagni mana matin nono, to wuok e seche mage to kosenyuol nyathi, kod ber chagno kuom ngima nyathi. Chak makwongo wuok iluongo ga ni colostrum. Colostrum en kala mayelo, to colostrum ni en ineno kijiko ma wachiemo ga go, en mana onya romo kijiko no, otin kamano. Lakini kata kotim kamano, en gi umuhimu mang'eny. Chagni miyo tekre mek del nyathi dongo, iluongo ni immune system. Mar ariyo, en kaka chanjo mokwongo ma nyathi, chagni. Mar adek, okonyo nyathi ka nie i mama, nitie kaka nochiemo ga, to nokodhiga oko. Koro iluongo ni o clear, iluongo nang'o, oko mokwongo ma nyathi, the digestive system. Omiyo ka nyathi odhoth chak mokwongo no, to kodhi oko to golo oko marateng', iluongo ni meconium. Koro chagno clear digestive system ma nyathi to golo oko marateng' no. Mano e muhimu ma chagno. To chagno nya wuok. Bora ni kata ka chak maybe o delay wuok kata ndalo 2 ndalo 3, but obo wuok. En mana ni koro nyathini onego bed ni wang'iyo ka onyalo mako thuno yo makare kapok mama odhi e ot. Nyaka kama wagikeno nyakwara Ramogi Ajwang', ageno ni puonjori kendo ineno weche mabeyo, weche maler mokalo ikelonwa kod Dr. Winnie, ma bende wang'iyo kaka inyalo pidh nyathi e yo makare. Iwinjo ni lwet nyathi ok luok seche ma onyuole no, nikech pi mane ich cha ntiere nyaka e lwete ka koro nyalo miyo omanyo kama thuno nitiere mondo mi ochak survive, nikech e piny ni nyaka imany kaka survive teka teka nosenyuoli. Wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime, kik idhi mabor kata matin, kik isude. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from Viusasa. Shukran. Watim kama. Kaudera irwaki, kausuka monditwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda ree mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwaro mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjosi nigi pesa. Kitimo Gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo ochopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa achiel gi dakika 45 otieno. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Sirikal koro chung' motegno ni kar romo ma Bomas of Kenya pok ousi kaka iwacho gi mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Vijana 40,000 watafanya kazi katika hii program ya Climate Works na mambo ya Nairobi River Commission. Jatend piny Kenya William Ruto timo limbe kuonde dak ma Eastleigh kod Kamukunji kama ochiwe singo kaka yweyo aora ma Nairobi River kod ratiro mar yudo opande. Midhiero mag koth kod yamo osechako neno ka senta ma Nyandiwa johala kwano lal bang' yamo walo wi udi. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Dr. Winnie Alando wantiere godo e studio, watudore kode ka entiere e studio wa ma Kisumo kendo pimonwa yore mopogore opogore monego bed ni warito godo nyithindo e yo makare. En puonj makende, puonj maler mokalo. Kapok wadhi matut ahinya, adwa ni mondo mi aparni ni nyathi en nyathi, nyithindo duto te onego bed ni irito e yo makare. Samoro bende nyathi nyalo bedo kod ng'ol mopogore opogore. Kanyo ema adwa ni mondo mi wadonje, kaka onyalo bedo nurtured kata kaka inyalo rite mondo mi en bende o reach full potential monego bed ni ochope kaka nyithindo mamoko maonge akweda kata matin. Daktari, kanyo ema wantie. Erokamano. Koro nyithindo manigi ng'ol mopogore opogore onge, awacho ni onge pogruok gi nyathi maonge ng'ol kaka onego bed ni iritogi. Ka en chiemo, imiyogi amiya chiemo machal gi ng'ama nyathi maonge ng'ol. Lakini nitie nyithindo gi man ga gi cerebral palsy, chiemo gi bedo ga matek. Koro chiembgi to nyaka ireg. Koro kaka gichiemo opogre gi nyathi maonge ng'ol. Lakini kowacho ni itugo gi nyathi, kata nyathi man gi ng'ol no onego utug kode. Nyathi man gi ng'ol no onego uwuo kode. Kasto kata skul, ok onego bed ni waweyo ni ok water nyithindogi e skunde. Nikech wan gi skunde, kata sani wan gi public schools manigi gima iluongo ni special unit. Special unit tiende ni nyithindo man gi ng'ol inyalo ter atera e skul, gisomo asoma e skul ma nyithindo moko gi nitie, lakini gin jopuonje mopuonj manigi lony mapuonjogi. Koro kik wawach ni nyithindo man gi ng'ol, kik wawe terogi e skul chon nikech gin gi ng'ol, ni wapandogi e ute. Onego bed ni waterogi e skul nikech nitie skunde manigi units go e skul gi jopuonje molony mondo opuonjgi. Kasto be onego bed ni ka en chanjo, nyathini be onego bed ni imiyo amiya chanjo. Kik wabed gi, aparo ni gima chandowa en stigma. Kik wawe nyathi nigi ng'ol, to seche moko wadgi moro nitie ot ka onge gi ng'ol, lakini gidwa romre. Kik warit moro ni e yo makare, to moro ni ok warit e yo makare. Warit gi arita e yo machal kodgi. Kasto kata nyathino onego bed ni iketo oko mondo otug gi jowetene. Ok onyiso ni ka en gi ng'ol, to ok onego bed ni otugo gi nyithindo moko. Kata kobet abeta kanyo to nyithindo moko go tugo, onego bed ni obe oneno anena kaka nyithindo go tugo, nikech kipande ot to obo beto nyathi ma en aena nyathi mokuyo, nyathi ma ni kende, to mano ok ber. Koro ok onego bed ni wa, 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 iwacho ni wa, watenga nyithindo ma, ma nigi ng'ol kuom nyithindo ma maonge ng'ol. Onego bed ni wa, wa, wapiro gi apira kamoro achiel. Wantiere kod picha moro ka Dr. Winnie madwari mondo mi wang'i ane mar nyithindo mantiere bwo higni abich mantiere kod ng'ol mopogore opogore mana kaka ileronwa cha ni onego bed ni iritogi kaka irito nyithindo mamoko ka en chiemo, ka en tugo kode, ka en training kod weche ma kamago. Mulna mana matin gima ne diher mondo mi wapuonjre kod picha ma wantiere godo e screen wani. Ah, picha mantie e screen no, ah, nitie gima adwa kelo manitie e bug clinic mek mine. Iluongo ni milestones, eh? Koro bug clinic no nigi gimoro amora monego bed ni onego bed ni mine kata joma nigi nyithindo rango. Inya nitie kuma ondik ni ah, nyathini kochopo wige machal kama onego bed ni nyathini nyalo buonjo. Nyathini kochopo ah, dwe achiel onego bed ni ng'ute Ing'e ni kiting'o nyathi kama, kapod githis, ng'utgi dangniga ka gima dwa lwar. Koro kochopo dwe achiel, onego bed ni ng'uteno otegni, ok dangni. Koro onego bed ni ng'ama rito nyathi onego bed ni rango. Tiyudo ka joma mine seche moko kata joma nigi nyithindo kata wuone, ok girang gik machal kamago. To kobiro e osiptal, obiro ka nyathini seche moko ng'ute en, en dweche aboro to ng'ute pod dangni. Koro onego bed ni ka nyathi machal kamano oyud kata kobiro e osiptal, onego bed ni ichako rwaye. To rwecho ok kawga wik achiel kende, kata dwe achiel, kata dwe ariyo. Onego bed ni ibiro e clinic mar rwechono, iluongo ni physio occupational therapy, nyaka daktari nyisi ni koro ma oromo. Lakini gima minewa timo gi wuonewa timo mok kare, obiro e rwechono kata dweche adek kasto oweyo. Mano ok nyal konyo nyathi. Koro wadwa nyiso joma nigi nyithindo ni ka nitie ka, ka, bugno gik mondik ni milestones kowach ni dwe abich auchiel nyathi onego bed ni bet tineno ka nyathini ok bet e dweche mowach mondik e bug clinic no onego bed ni idhi e osiptal mondo ong'i gima rach gi nyathi. To ka ok onego ka ok obed nikech en ng'ol moro osechako bete to onego bed ni kong'isi ni mondo orwa nyathini to ibiro abira e clinic nyaka nyaka nyathini bed e yo makare. Nikech kwachako rwecho chon to watimo ma wanya konyo nyathi mondo wa reverse gima timre. Nikech seche moko gigi wuok nikech seche moko ka mama ne nyuol, amuoch nokaye muda ma muda mang'eny kasto seche moko obwongo nyathi e, e, e yo e yo mar uzazi no nodire. Kodire to nitie nerves moko manobedo interfered makonyo maybe e, e, e movement mek lwedo, tielo kata gi bet. Koro mano nya miyo nyathi bed gi ng'ol machal kamano. Lakini nitie ng'ol moko ma reversible kotimo occupational therapy. Koro joma mine gi joma wuone man gi nyithindo onego bed ni warango gigo e bug clinic mondo ine ni ka nyathi ochopo dweche abich onego bed ni otimo nang'o. Be otimo? Kochopo higa achiel, ang'o monego bed ni otimo? Be otimo mano? Kochopo higa ariyo, koro onego bed ni warango gigo mondo wabed joma nyalo ma, nyalo rango identify shida go chon mondo okony nyithindo gi cho, chon mondo ng'ol kik dhi kik timre kik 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 keth nyathini kabisa. Mapa ni gima bende imedo siro ka Dr. Winnie en ni kata bed ni isenyuolo nyathi kata bed ni nisedhi e klinik mitimo magi duto te to nyaka ine ni chiegni gi siptal kinde duto te mondo mi kapo nono ni chandruok nitiere tinyalo yud kaka inyalo konye chon kapok otegno kata kapok odhi alanda. Dr. Winnie adwa ni mondo wadonj e kidieny machielo wang'e ni kaka wanyalo chiwo support ne families kaachiel kod jogo marito nyithindo mondo mi nyithindo odong e yo makare. Kaka oganda, kaka community. Erokamano. Erokamano. Koro kaka wanya chiwo support, mokwongo puonj. Puonjo jorit nyithindo gi joma nigi nyithindo, joma mine gi joma wuone mondo ong'e kaka onego bed ni girito nyithindo. Mano wanya timo e yo mang'eny. Wanya timo e chief baraza, wanya timo e radio, wanya timo e TV, kumoro amora mwayudogi ka ji ochokore onego bed ni wapuonjo ji. Kasto mar ariyo, onego bed ni wakelo kidieny moko. Mago gik ma watemo timo sani. Wakelo departments moko kaka children services mondo be, nikech gin be gin gi ujuzi gi rieko moro kaka onego bed ni nyithindo irito mondo be okony okony jowa ok jo migawo mar afya kende. Kasto jonyuol moko wacho ga ni gik tugo mek nyithindo gin bechgi ni malo ahinya. Koro watemo puonjo joma nigi nyithindo mondo inyalo loso gir nyathi ma tugo kitiyo gi gik manitie ot. Kidwaro gik ma iluongo nang'o? Iluongo ni shaker. Inyalo kawo ka chupa Tiketo kite kata oganda kata oduma e iye to wi kifuniko ni iloro ma iloro kasto nitie kaka inyalo umo eh? Inyalo kata manyo gima kala ne ber ahinya tiumogo to nyathi nyalo tugogo. Ok ochuno ni nyaka inyiew gir tugo e duka. Inyalo loso ka luwore gi gik manitie in go e ot. Inyalo kawo usi ilosogo gik ma ilosogo doli, inyalo kawo lewni. Koro gik ma wan go e alworawa kata e udi wanyalo loso nego nyithindo gik tugo. Ok ochuno ni mama nyaka nyiew kata baba nyaka nyiew. Koro emomiyo wang'iso ji ni tugo nyathi ok kik wawach ni bei ne ni malo nikech wanyalo bedo gi options mopogore opogore. Kasto be onego bed ni wakelo wuone, wuone onego bed ni wapuonjo chakre ka mama yach. Onego bed ni obe owuoyo gi nyathi to tugo gi nyathi ka mama yach ni. Kata ka nyathi onyuol, onego bed ni nitie osiep be kinde gi nyathi. Nikech piro nyathi ok en mana ma mama kende. En ma baba to en mar anyuola. Ka nyathi odong', nitie ng'ama inya weye go, seche moko udhi manyo. Ng'ama ikelo mondo orit nyathi be onego bed ni ipuonjo mondo kaka onego bed ni irito nyathini. Mondo ok itim ni an kabiro tatimo gima kare, to nyathina kodong' gi ng'ato to ng'ani ok tim gima kare. Nikech in, seche ma mama bet gi nyathi, seche moko en muda matin, lakini ng'ama oweye go ni nigi muda mang'eny. Kata ka nyathini nigi nyithindo moko e ot madongo dongo, to maybe en e nyathi mathis, jogi be onego bed ni imiyo puonj kaka onego bed ni girito nyathini mondo kila ng'ato timo gima kare ne nyathi madongo ni. Erokamano. En penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu ok en ga tij miyo kende emomiyo joma chwo imiyo ga paternity leave mondo mi dhi dala seche momi paternity leave mondo mi kony miyo ni seche mokonyore ni nitie gik mang'eny minyalo timo mondo mi nyathini odong e yo makare kato kik wiwi wil bende ni seche ma iloso ne nyathi gige tugo to nyaka ing'i security kata safety mar nyathi. Gik moko kaka oganda kinyume chupa mano mana ranyisi to wiye kanyo samoro inyalo loro kata gi super glue moro mok onyal yawo kata ok nyal yawore nikech bende wanyalo loso gige tugo ma ang' nonyalo kelonwa masira kendo ipo kochako golo moro to keto kata e ite kata e ume kod weche ma kamago to daktari wacho kacha ni ti gi gigo mantiere machiegni kodi omiyo kik iwach ni nengo gi tek. Daktari adwa ni mondo mi wang'i ane gino kata okange ma migawo mar weche mag thieth osekawo kata ma gisegoyo kotenore kod weche mag rito nyithindo e yo makare. Migawo ma afya osekawo okang' mang'eny mondo opuonj ji e weche rito nyithindo. Sani nitie campaign moro ma wadwa chako timo miluongo ni kuwa kocha, bedo coach. Bedo kocha. Ineno ka joma tugo mpira gin ga gi coach, ng'ama puonjogi, ng'ama tayogi. Koro wadwaro ni oganda wamigi twak ni mondo gibed coach e weche rito nyithindo. Koro nitie messages moko ma waloso, nitie posters, nitie message moko mabo bet e radio, nitie jomoko mabo bet gi tugo mopogore opogore moselos ma wadwaro ni ochop ne oganda higani mondo kila ng'ato ong'e. To watiyo gi dholuo, watiyo nyaka gi Kiswahili mondo kila ng'ato ong'e ni bedo kocha kata rito nyathi ok en gir mama kende, en gir anyuola, en gir baba, en gir community, en gir Kenya mzima. Kasto gima be migawo ma afya otimo, okelo migawo mopogore, okelo iluongo ni departments mopogore opogore. Nitie agriculture, nitie social protection, nitie children services, nitie kata local administration. Mondo gibe, gibed e campaign, na kata jo kanisa, mondo gibe gibed e campaign ma bedo coach, ma bedo coach e weche rito nyithindo. To gini watimo mondo weche information kata message ni ochop ne kila ng'ato, kata ei iluongo nang'o, kata mashinani kucho kucho ochop ne kila ng'ato mondo oyud information ni. To wanyalo tiyo gi gik moko mang'eny, kata tuke, wabo tiyo gi tuke, wabo tiyo gi radio, to messages go gin simple mondo kila ng'ato nyalo understand, kata jomoko dhi school, mondo wakony ogandawa e yo makare, mondo nyithiwa odong e yo makare, kata ka higni 20 ochopo to wan gi joma nyalo medo economy ma piny ka. Ileronwa maber kendo abor mokalo gi chenro ni Dr. Winnie, aduoko erokamano makende. En mana ni wacho ga ni parnegi uru kata ging'eyo. Gik mwawacho ka wawacho mang'eny mokwongo. Daktari wacho kacha ni seche mosemaki nyathi, nyathini ichako rite gi e iye kanyo. Nikech gi e ich ka ema obwongo ne chako dongo. Ng'ama miyo bende nyaka rite e yo makare. Tiende ni nyaka ochiem e yo maber mondo mi obed kod teko mar ting'o kaachiel kod biro nyuolo nyathini e yo makare. Seche mochiemo maber, nyathini bende dhi yudo madini madwarore godo. Daktari wacho kacha ni clinic ne miyo mapek mapek ichako seche ma imako ich. Kik iriti ni kia dweche ariyo dweche adek seche ma imako ich. Kwakete yo machuok daktari, kowuok kanyo wawacho kacha bende ni nyathi konyuol ni tip to kanyo nitiere gik monego bed ni itimo ne nyathi. Iketo nyathi e ich mondo mi omany thuno kende. I lwet nyathi bende ok onego bed ni iluoko. Kik wiyi wil kod klinik bende mar nyathi mondo mi oyud kaka onyalo konyore. Kopogore kod mano, ei saa achiel monyuol nyathini, nyathini nyaka ket e thuno mondo mi oyud madini duto te madwarore kaachiel kod chak mokwongo cha ma bende tiyo kaka chanjo mokwongo. Kopogore kod mano daktari, mane kendo midwa ni wiwa kik wil godo? Gima adwa ni wiwa kik wil go en kitabu mar klinik ma wamiyo ga mine cha. Kitabu no en mar mama to be en mar nyathi to en mar baba. Wang'iso joma nigi kitabu mar klinik no ni some uru bugno. Gik ma wacho gi te waketo e kitabu mar klinik no. Mondo kata ka idhi e osiptal to seche moko ng'ato ng'ama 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 miyi ng'ama hudumiai wiye owilgo in gi bugno. Bugno nigi gik mang'eny ahinya ma wanyalo somo mondo wakonygo nyithindo. Lakini pod wabo medo puonjo oganda. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi Dr. Winnie inyalo yudi kanye kod namba mar simu kapo nono ni diher mondo mi imiwa? An inya yuda atiyo Kisumu County. Kidwa yudri koda inya yuda namba ni 0 7 2 7 3 4 8 4 9 7. Inyalo nuoyo? 0 7 2 7 3 4 8 4 9 7. Erokamano ahinya daktari, wamor mokalo nyaka kendo odiechieng' machielo kwa luongi ibibi wagoye mbaka e yore mopogore opogore mag ngima kaka wago mbaka kawuono ni. Erokamano. Mano en Dr. Winnie Alando. Kawuono ne wang'iyo kaka inyalo pidh nyithindo, kaka inyalo ritgi e yo makare. En puonj modhi matut ahinya. Tageno ni kaka nyakwara Ramogi Ajwang' iyudo konyruok kendo ipuonjori. Ne daktari marwa waduoko ne erokamano makende, ne director na Lindsay erokamano mathoth, ne producer na Papecho Okoth Nyameja erokamano, ne jogo picha mawa wantiere kodgi e studio ka, kaachiel kod tim maduong' mochung' ne weche mag taya kaachiel kod duol maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni kik obed abeda mbaka. Magi gin chenro kata puonj mok adwa ni bedo godo mabor kata matin. An iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.